Ng'at achiel ma en miyo owito ngimane masira mar mach mane owang'o udi auchiel e kar dak ma Millennium mayudore e boma ma Diani, kaunti ma Kwale. Miyono ma jahigni 70 ne ogo nduru kar saa 9 otieno e kinde mane mach omuoch e ode kane pok olandore nyaka e udi mamoko. Kata kamano jodak ma kanyo ne ok onyalo rese kaluwore kod yo mane mach bebnigo. Nyaka sani pok oyang gima ne okelo majno mane owang'o mwandu duto e udi auchiel go. Obila osechako timo nonro mar yango gima ne okelo mach. Sasa tulikuwa tumelala na huyo, kuna jirani akaanza kupiga nduru, akasema nifungulieni, nachomeka kwa nyumba, nyumba yangu imeshika moto. Dakika kidogo tukitoka hivi kufika hapo kwa mlango yake, tumejaribu kufungua huo mlango umeshindikana, lakini huu mlango huo nyumba yake ilishashika moto kabisa. Kurudi ndani kwangu kuangalia watoto wangu, napata kwama kwangu pia ishashika moto. Tumejaribu tu kujiokoa na mlango mwingine huko nyuma. Inauma sana, tumepoteza mwenzetu, hatujui chanzo ya moto ni nini. Afadhali angekuwa angetuambia, lakini hayupo. Naomba tu kama serikali zatusaidia, watusaidie. Watoto walikuwa wanaenda shule, hatuko tu hivi venye tunalia. Nguo hata nimefanya kupewa na jirani. La kutokea lishatokea, na kwa bahati mbaya tumempoteza mwenzetu. Kwa hiyo cha muhimu ni kuwa izingatiwe kwamba je, majirani hawa wataanzia wapi? Starting from zero kifamilia. Kuna wanawake ama kuna wazazi ambao wako na watoto zaidi ya watatu. Bedding zote zimepotea na kila kitu imepotea. Mtu ameweza kuokoa uhai wake peke yake.